Adhi e weche mag ohala kuom thuolo mar higni 20.5 sekta mar tweng'o gi uso lewni osebedo ka dongore ka achiel kuom okenge mosekelo dongruok ma kamano en winjruok mane piny owacho ma piny Amerka oketo gi moko kuom pinje Afrika ma koro ne miyo mwandu mowuok e Kenya donjo e pinyno ma ok juog osuru. Winjruok mane otisi ni AGOA. Kata kamano, wich bar koro nitie nimar winjruogno nyochopo gikone tarik 30 dwe mar ochiko. Kaka jafwambo marwa Elizabeth Ajode lero, kar kembe loso lewni ma EPZ Kitengela en achiel kuom kuonde ma jotije nigi kibaji. Nimar ka Amerka ok oketo sei kendo e winjruok to osuru ma koro idhi juogi mwandu madhi e pinyno kidek wito negi thuolo mag tije. En tweng'o mong'ith kendo duond charende ywak kaka yor nyiso ni adier tich tiyore ka. Mak mana, achiedh nade to pod nie chuny jotije madago helni ma Kitengela EPZ. Ne jotije, geno margi duono ka ok ging'eyo gima kiny. Luoro ma kama biro kaluwore gi winjruok ma otis ni AGOA ma yande nitie kind sirikal ma Amerka kod pinje 32 mag Afrika mar keto ohala ma nyangafu maonge juogo osuru koro ochopo e gikone. Nonro ma owuok kabad migawo ma ochung' ne dag kembe maloso mwandu ma iuso e pinje ma oko Export Processing Zones Authority mohewo atamalo 50 mar mwandu ma iloso e pacho kaka dhi e pinje ma oko gin mago madhi e chiro ma Amerka. Mwandugi ne yot tero e pinyno e bwo winjruok mane otis ni AGOA ma osebedo ka neno ni osuru ok ket mathoth e mwandugo ka ochopo e chich Amerka. Because we love to scale down operation to make sure that we look at the orders and we negotiate with the buyers who are willing to pay the tax, and we have to share maybe 50-50. It's not easy. Right now, our facility has a capacity of 650 employees. One, this unit alone has a capacity of 650, and we are operating at under 200 people. Midhiero ma omako jo ohala gi jotich en ni sirikal ok chiw singo mar ka bende winjruogno ibiro ketie kogno kendo koso dhi rumo chutho. So in a situation where there is back and forth, you're not too sure whether it will be renewed or not, what the tariff will be, you want to play within the short run. Nonro mar Export Processing Zones Authority yango ni ei thuolo mar higni 5 mosekalo, kwan ji ma ondike tich e kembe maloso mwandu madhi e pinje ma oko osemedore kawuok e kwan mohewo 45,000 nyaka mohewo 66,000 kochopo e giko higa mokalo mar 2024. Tijego koro ni akek yore. Our biggest fear is that we are going to lose orders, we are going to lose jobs. Some people even will go back to the streets because wengine wametoka huko. Hatujui tutaenda wapi, tunategemea kampuni. Kampuni zimefungwa, mapato yetu tutapata vipi, tutaenda wapi? Tuko na mfanyikazi nyumbani ananitegemea, niko na in-laws, niko na kijana nasomesha kutoka kwa in-laws pia. So hao watu wote over 20 people, they are depending directly on me. Rumo mar winjruok mar AGOA nyiso ni koro chik ma yande ochiw gi jatend piny Amerka Donald Trump mar juogo osuru mar atamalo 10 kuom mwandu mawuok e Kenya kadonjo e pinyno dhi chako tiyo. Okang' ma kama nyiso ni nengo mwandugo dhi idho kendo nyalo nego chuny jonyiewo mi mwandugo diw e pacho ka. E higa mokalo mar 2024, Kenya ne oyudo ohala mar silings bilion 69.5 ka owuok e chwalo mwandu e pinje maoko. En mana geno ma koro oketi gi jotije ma kwan gi ohewo 50,000 matiyo e kar kembni mag EPZ ni mar yuto margi wuok ka kendo ng'ikruok mar thuolo margi mar tije kidek rocho ochumi margi kod jogo mageno kuomgi. Elizabeth Ajode, Ramogi TV.